Kawasodo wadonje motende kod weche mag siasa. Nyakoromogi en ni ogai mar ODM Oburu Oginga okoni duond bura mar ODM gi UDA osechuogo kweth mar jolony madhi telo e twak mar bedo kod manifesto makanyakla magidhi tiyogo e kampen ni yiero mag 2027. Ogai mar ODM Oburu Oginga oloso e sikund primar ma Kanyadhiang' e kar chung'o od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay e nyasi mar lam gi duoko erokamano ne jaod bura mar kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo Bensouda. Ka okoni ODM wang'ne dhi bedo gi duol e sirikal ma owacho ni gidhi chuogo gi duond bura mar UDA e yiero maduong'. Ne otene kod jakom mar duond bura mar ODM Gladys Wanga e kind jotelo mamoko. Wang'ne kwa dhi e 2027 ok wachungo presidential candidate. Kwa chungo presidential candidate to nyocha wawinjre ni e mbele kacha wadhi support President Ruto for 2 terms. Right now, we are already in a stage where we have formed a team, a technical team, which is negotiating on policies of both UDA and ODM, and we are soon going to come out with a manifesto which we shall use to campaign. Party leader ma de facto kijijua majite ong'eyo Kenya te mangima ok en Sifuna ok gin tegi wacho ni mimi ni ng'awa. Koro wandang' wadonjo yuma cha adier ni wanego party wani wadhi donje gima wakia. Jodala wayua uru aerial malo kabisa. Wayua uru aerial malo kabisa. Nikech gimokel kae en ni mondo neg chama mar ODM mondo pogo ganda luo. Kose pogwa to moko koro dhi kocha, moko koro dhi. Jatend piny Kenya William Ruto odok ne twak ma ochano mondo jo Kenya obed godo mar rango lek mar Kenya tok higa 2030. Ruto wacho ni lekno en mar menyo dongruok ma Kenya ni godo mondo opiem kod pinje mamoko ma osedongore. Jatend piny oloso e kinde lam mane obagi e kanisa mar ACK Badima Center